Kada jo Sekretariat. Sekretariat margi, keje ogin karande kende. Sekretariat ni ka onge maber. Appointment margi okotim maber. Ok gi appoint or gi recruit jok ma qualify to do tije monego gitie Sekretariat ka. To Sekretariat ni bende ka ok otiyo kanyakla kod Komishonas to gimoro amora mitimo kanyo ok bi bedo maber. To kwang'iyo gik mosebedo katimore chon matin e commissions moko mosekalogo, iyudo ni nitie seche mag dondruok e kind Komishonas to kod Sekretariat nieni. Mago bende ketho trust mag ji. To ka trust ka Komishonas gi ok otiyo kanyakla kod Sekretariat, onge gimaber mabiro wuok kanyo. Mano nyalo wacho kata mana ndalo adek. Teamwork, mano mawachono en gima waluongo ni internal teamwork. Mar ang'wen en Komishonas bende wegi ka ok gitiyo kanyakla, to gimoro amora ma gitimo biro kethore. An natiyo e commission mane implement the Constitution of Kenya 2010. Ne watiyo kanyakla. Kane wachako ne nitie pogruok moko matindo to ne wawuok wacho niya, ok wanyal dhi nyime ka dondruok nitie ma ok wawinjre, nyaka wawinjre mwati kanyakla achiel nikech gima okelowa ka en gimoro achiel. Neno ni constitution ni eni obedo implemented. Bang' dweche moko ariyo adek ne wawinjore kendo ne watiyo maber karachiel. Mano is so important.